Jatelo neno gino, ebomi otelo. Siasa en mental prowess. Ok en gi Gachagua go koko. Man kano miya thuolo, ta nyalo kawo kembni te mauso microphone oter dalagi mondo obed wuoyo. Onge kaka inyalo lando ne oganda a disaster to gibet gi ng'iye. One, kaduoko gimitemo wacho, onge a coincidence ni nyalo timo voter importation masa pass namba man kacha. Ok ne atimore. Gitemo time CBD through MCA. Kidhi Moi Avenue Primary, chieng' migo kura. Kineno jomoriedo kanyo tiendgi otimo lo mared te. Owinjore. But gini ok inyal timo everywhere. It is purely negotiated democracy. Nikech, fine. Depo nono ne iwachoga ne ngama na goal, that goal must be realistic, accurate and achievable. Koro parameters gi nyaki get in place. Koro king'iyo, one of the parameters nyaki ng'e niya, kura ma determine victory mar that area gin kura di. Gachagua should be able to know need the probability question of kura ma registered in Nairobi or they almost 2.1. Nairobi population at night is approximately 5 million. 5 million. During the day is 6 million. Koro Gachagua should be able to know ne kura wise kidhi identically Nairobi ka. To Waluya is almost 900,000. Kikuyus are not even the first one. He should be able to know that. Koro miyo wan kaka wang'iye to koko neno is just okay. But I can tell you, ki ing'iyo gini very keen, ilise winjo ka Kuria wacho no biro manyo governor Nairobi. Yes. Winjo. And on our end, kababu ofil no dwaro that vertical mobility as siasa e party wa. In fact, waonge crisis in terms of negotiation. Get one agisa kaja na gibabuna. Probably kanga machelo bro biro because there is all issues. Wawinjo de former governor Kidero is afloat and probably so Mike Movie Sonko. Koro in our bracket waonge issues. Winjo diget magi be arjo masoba and wang'eyo nyathi kich kata ng'ama odhier nyombo ge wang'e. Nyathi kich kore tek. Koro the truth of the matter ka. Winjo wan waonge crisis. Yes. Wadhi kelo nyakera ka mabe agoye pile no pingo the dual carriageway makore gine gi railways baruto of flag off nyakera nika waweru be probably pod arufu ne nitie aya ngane bazenga nika owinjore aya Kuria be koro nika. And let me tell you, mheshimiwa Bronyisi ngata mosebedo ni yon for political office onge ngamo ngeno onge kura kata chiege ok digo chode to orito dier ge kura. Koro jogi mono me midwife joge bagi digi wigel. Koro gimomiyo gine kura midi kel mitemo result is not possible. Mana temo penjo. The denominator enemy and this other our side. Kwa koro wa consider ourselves kodegi. But intrigues mane otka mana kaka wambe wan gi mekwe duondwa. Gimbe gin go. Nyakera nyaka mark time bazenga dito bazenga didwa yo bakana. Winjo. Kuria the same. Koro my madhi limit kura mangato probably dwa dikelo. Okay. And it is not an exclusive case get kata Gachagua no be ng'iyo malo. Okay. Yes. To be kata kitiko mano